live chenro mari mar kuku mar wach telo mokwongo higanieri Mheshimiwa Jack Elisha Oraro, speaker mar County Assembly ma Kisumu. Ang'o matimbre Kisumu kairi molocho utho gige komosebedo kakelo liet e Kenya kairi. Barua mano ndiko kod Irungu Kang'ata en barua nero ma jo siasa ne okete maino mar gi koso oloso kod jo Central gin giwegi koso oloso gi kweth machielo masiro handshake neri main kweth motelne kod molur Raila Amolo Odinga. Chwakruok mar siasa mano timore nyaka weekend mano kalo chien kachiel kod report mar Tifa Kenya ni kar kanye Kenya dhi kanye to molo chutho tam mare manyalo bedo mano ero mogike tielo mokwongo kaka bedo speaker County Assembly ma Kisumu. Ang'o mochano modwa time mesa mare mar telo kaka speaker mar County Assembly. Nyinga en Haron Otieno machiegni to nikech kawuono ni ng'eyo ni kwa manyo wiyego e koma leo mapiny deno winji to nyaka wawach wechege komo chuno mondo mi kete maino. Higa chakore machiegni cheno mari mar kuku mar wach. Mheshimiwa, happy new year. Happy new year. Yes. Aneno ka okodhi kodi marach. Ingeni kingima to mano mit. Ngima maduong'. Ya, ji mang'eny ok ochopo higani. To iba en okodhi kodi maber. Awatemo go ne Nyasaye erokamano. Odwa se ji mang'eny nodong' koja chande. Erokamano ahinya. Mheshimiwa, wami thuolo mokwongo mar mos oganda mos mar erokamano. Akawo thuolo makende mar mos oganda mar jokenya nam ni ukweuru. Kendo ang'eyo ni ubet kuwinjo maber e kuku mar wach. Warok 2021. Ang'eyo ni gamo kadho nyetek saidi. To an gi geno ni gama 2021 biro bedo maber. Erokamano. Mheshimiwa, wachake wach mar Tifa report mancha nogolo ni ji maromo 46 siro referendum miwacho ni wende kod wende. Namba 1 berna, namba 2 kadwa keto X, namba 3 berna keto tik, namba 4 kadwa keto X. To ji maromo 37 to wacho ni referendum te ogomana ni yes tisiro gimoro amora kata noti kwedo gimoro amora. 29 mar jomondikore ka gin jogo kura kende manyalo siro referendum kapo ni Kenya odhi sani. Manyiso na 71 gin jok makwedo wach referendum kendo nyalo goyo piny ni pangla. Ma pach jo Kenya kosi paro ni ma ok pach jo Kenya. Erokamano. Ingeni research ma ji timo koluwore gi yore mopogore. Koro research mar Tifa ging'eyo kane gitime, ok anyal wacho ni urom gi ng'ane kata ng'ane. Bende ok ginyal chopo kuom ji te. Sample position margi gi gik makamago. But mano en paro mar jok mane giromogo. To an wacho pacha ni referendum koa chon kata Kenya kende kata pinje mamoko. Referendum nigi dwoko ariyo, kata oyo, tiende ni yes gi no. I mean, ok inyal kawo referendum tichako keto questions man gi multiple choices ni mata yie mata dagi kamano. Mano endo kata mana sikunde ma nyithindo some sani en gima kelo complications mang'eny. Ibiro chopo masomo kare chalre to tim analysis mondo ing'e ni gino owinjore to kowinjore bende tek. Koro kama ochope ma ji dhie e tielo mogik mar referendum, gima nyalo kelo tich mayot en ni wayie kode kata wadagi. Bende mane manotim kikadho chik ma sani watiyogo ma 2010, the current Kenyan constitution, en ni kata oyo. Be omiyo wabedo kod machungwa kod rabolo chien kacha kane timo referendum mar chik pasani. I mean, wacho ni 29 kende mabiro kadho referendum, samoro ngamo timo research base on sample population manokawo. To kachutho to nitiere jok mabiro timo research chien kacha ma wacho na 70 biro kadho referendum. Koro ok en research monego kod clear dichiel. Yes. Dwani mondo tim mamoko mondo kod clear. To adwa wacho gimoro ka. Yes. I mean, ko wach ni 29 kende madhi siro kata tamruok. But sasa giwuoyo wach mar siro. Ene counties mage. Watimo ne gin analysis no pa county. Nikech ko wacho ni population 29 kuom 100 ema dhi kadhe. To wang'eyo nitie counties moko ma siro referendum kabisa. To nitie counties moko ma ok sir referendum. Koro ne watim analysis no case by case. Ng'eyo ni 29 yeri no wuok e county bedo spread nango to ere kuma wuok e mang'eny. Mheshimiwa, nitiere weche ariyo miwacho kama nyaka wapenj malach. Iwacho ni
seche ber mondo mi jokanyo dhi referendum ma en isiro gimoro amora kata ooyo ikwedo gimoro amora. Iwacho ni pinje ma olony moyombo matin sani dwaro mondo mi wadhi referendum ma close by close. Ma namba achiel executive asiro mondo mi medi ago tick. Ok asiro kaka idwa taa doho ago X. Asiro wach mar police agoyo yes. Iparo ni yes or no ok odhi miyo ja Kenya moro wacho ni ooyo ok adwa gini eri to weyo nyaka gimoro maber madok kalo. Erokamano. Yes. Kisomo chik, apani kata kichiko iti winjo kata ka jaji ni e court kata ka kuonde misome chike, wacho ni wasomo chik ni tisome gi machielo. Yes. Article XY read alongside article ZE. Machielo kendo maber. Machielo yani some ma to gi macha. Gigo dhi kamano nikech gisirore. Katiba mar Kenya nigi chapters mopogore opogore. To onge chapter madhi Kenya wadgi onge. Ero ka chapter ni siro machielo kamano kapano. Samo kelo jopiny jibiro timo analysis kaluwore gi gima odwaro. Ae ka koro ochopo tung' tiyudo ka konchiel dong' nono kata gik moko dhi hinyore konchiel te. E gin kiyie tiyie te kata kitamori te. E gin ikawo thuolo mar mondo joma olony ong'iye mondo ni clauses gi bende winjore ma ok ni moro dhi yore to moro dong' chien. Emomiyo owinjore obed ni en kata ooyo. Ematera penjo miwacho kaeri ni karibu reports moko nyalo golo. Mabende yiera kodi report ka report nyalo bedo ni ogolo mare nikech mythology ok wang'eyo, methodology mano tigodo ok wang'eyo, people population sample ok wang'eyo, gik mang'eny ahinya. But ng'ato biro penjo bende ni to mheshimiwa, waneno ka gwenge moko kore kochako lai mar sero oganda mondo sir BBI niri. Iparo ni popularity mar BBI chopo 80% adieri koso report ni moyude. Awacho mana mano endo nikech ok gwenge moko. Yes. Kil neno program nowuok tok Bomas meeting mane koro chak implementation mar BBI. Gisani pok ochak civic education. Nikech step mokwongo en ne ng'iyo i BBI mondo tim corrections mane nitie. Kendo ino kada nitie thuolo jok moko ne kelo wechegi. Ino ka jo Northeastern no kelo wechegi, kanisa no kelo wechegi, kamano. Members of parliament, wach mar CDF ing'eni chon ne onge katiba. Nyocha gikelo mano koro nitie. Opogo chane MCS ne ok yier mondo bed minister. Sani up to 50% mar ministers mag counties biro wuok e assembly. Gin adjustments motim ei BBI. Mar ariyo, nitie report iluongo ni bill sani ma nikod IBC magitimo verification mag signatures mondo kele assembly. Mano ok en BBI. Mano en bill masiro kata maloso wang'ayo. Ok en gima ochuno nyaka chop e referendum. No. Nitie gima dhi biro referendum mar yes and no. To mantie sani ni en kachalo gima ipayo wang'ayo. En gima support wach mar mondo ji odhie referendum. Kech kidhi referendum nyaka ji yiere kata ji tamre. Ma gima timore sani en ni kata ka IBC oseyie kod signatures ka tikele e assemblies. To wan kod assemblies 47 Kenya. Ma at least 24 mag assemblies go nyaka approve koko nyalo dhi mbele. Ka gin 23 mo approve to kodhi. Then yes. Adom na tiko ni kanyo. Sama okele no to week moa chikoni kata dwe ma wantie ni kore ka civic education chakore. Kata sama we kore ni kiwuothe gweng ng'eny ji onge kod copies mag BBI. Ma ng'ama osesome samoro some online tie weche mag mbui. Man gi pacha na promote ni mana gima nego dhi kabisa nikech samo bedo printed mang'eny around 250 something pages. Ma samo bedo printed in millions. Yenda dimi dhinego but mheshimiwa Mosco ng'adi ing'eni report walose gima nitiere nyaka chop sani eri iye ne mbi kata mana lak mar BBI poko kalo malo poko 29%. No iye neno sekalo wach mar BBI kata referendum atamalo moingo 80 oseng'eyo mar jo Kenya. Exactly. Atamalo maingo 80 ma Kenya kairi oseng'eyo. Owacho ni Haron Lipod no ero nyalo bedo time kamano to komachielo bentire ji mathoth mokalo masiro wach niri mar BBI report. Era wach manyien kendo ni to kitude koda gi barua ero mondi kod migosi Irungu Kang'ata. Mheshimiwa barua chani kod wende en mane chung mar Mount Kenya kaka chalo? No. Barua mar Irungu Kang'ata bana barupe en owuon. Yes. Ing'eni Irungu Kang'ata nyore ku graduate gi PhD. Koro samoro
gino yedhe lo nembro Oh, is a matimo scholar research. En a scholar you know Yeah. ngamose chopo level mare koro iluongo na scholar koro dwaro mondo otim research meke but research mare is baseless nikech otiyo gi methodology mane to sample size ne rom nade to time kanye Yes. otime in the whole of Mount Kenya region. Wacho ni nogo simo ne most MPs mowuok Mount Kenya. But you see, mano is biased nikech sami gocho ne MPs so for example mowuok Nyanza region. Yes. Ipane gin magidhi e referendum. Gin No. representatives of the people. Gin representative but kama koro chope ka osekadh gin assembly en japiny ema dhi decide gima dwarore kata ok dwarre. Koro there are chances ni joma nogocho negi wa already biased. Then mar ariyo. Yes. Research mare, barua mare Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata. En personal letter mandiko ne president. But adwa wacho ni an gi pacha, my is my personal opinion. Nomiyo rating mamalo, nikech ana support BBI. Kowacho ni atamalo 20 kende ema support BBI. Yes. But for me, mano is too much. Ka timo the worst case scenario, Mount Kenya region, kaponi kata natamalo 15 kende ema support BBI to it's already okay. That rating is very good. Mheshimiwa kinyalo wacho ni atamalo 15 nyalo bedo maber. Waneno ka Nyanza kaeri to umako gini eri ma chal ni BBI ne kende ma ka ok iwuoye tini ng'at ma samoro kiny mari mar siasa okong'e. Point blank, gini en giri moluoro Odinga kende? No. Mano statement mapana kirana nyoro. Yes. Nye team mari William Ruto ma ok support BBI. Yes. Inti Kayole kan Nyanza. Ante gimanya ki wacho wach mar BBI. Yes. Anyocha wantie Liel Kamudavadi. Mano is Vihiga County. Yes. Nyocha wacho BBI mano ok Nyanza. Yes. Nyocha weche mag by election otimore Msambweni, Kilifi kuonde mopogore opogore. Yes. To wach mar BBI ne wacho mano ok Nyanza. Ma ineno ka en gima wach mar oting' kod BBI yes. iwacho kamoro amora kaka iwache mopogore. Yes. Wan kaka Nyanza kapa ni ng'eny ji wacho BBI nigi support. Nitie kuonde ma bende iwache ni ok gi support. But the fact remains ni giwacho wach mar BBI. Okay. Kama koro ji thegore Yes. en referendum. Ema idhi fweny ni joma wacho wach mar BBI nigi support ng'eny moingo joma wacho wach mar BBI ni ok gi support. But wacho ni BBI iwacho wach mar Nyanza, iwache area mar Nyanza kende, Yes. awacho ni mano miriambo. To mogik, Yes. gik mantie BBI gin gik ma support dongruok mar japiny. Ema ni mahino mar wacho kete gimoro achiel miluongo ni governance. Yes. Kendo iwinjo kiwache kabisa ni kombe iketo manyien, imedo garama mar sirkal dhi malo nikech jomoko biro manyien. To nitie weche moko 14 ma ok giwachi. Ok giwachi weche mag SMEs kata youth empowerment nika. Ok giwachi weche mag national ethos kata riwruok mar oganda, kaka oganda biro kamoro achiel. Mano ok giwachi. Ok giwachi weche mag education. Ma Higher Education Loans Board iwacho ni mi pesa to bang' higni 4 pod ok ichudi. Mano ok giwachi. Ok giwach weche mag cultural empowerment mondo ji ong'e ni to kitgi kitimbegi nitie gima konyo e weche mag bedo kod kwe Kenya mangima. Magi ok giwachi. Yes. Koro miya wacho ni ji oketo thoro margi kuma ok owinjore. To BBI nyaka jo Nyanza wachi nikech koluwore nyaka ne chak mar independence. Nitiere kaka jopiny osedok chien. Apogora kodi e paro ni giketo kuma ok owinjore, giketo kuma yot negi mondo mi giusi kata yot negi mondo mi gigoye godo piny. Siasa ini dwaro strategy to gi kamoro ma kilero to en nyundo makogo to choko matut ahinya kata mawinjore. Ayie kodi kendo giketo mahino margi kama giparo ni kaka gisejo piny gima ji dwa winjo. To but adieri makende ni BBI nigi weche moko 14 mabeyo moingo weche mag kombe. Mheshimiwa, isebete Kenya ka duoki gima kizungu luongo ni back to memory lane. Inyalo paro ndalo moko kane gimoro kar saa 6 moro 7 nwang'e ni Mudavadi madhi bedo president. To kachopo saa 8 to lokore ni Mount Kenya region koro dagi maker nowacho. Okune barup Irungu Kang'ata e yo machielo ni samoro Central Kenya loso kodu ne joka ma tiela pagare nyalo koni oyo ne wadwaro BBI ne de kaka ker lakini joga ok dware. Aparo ni Ang'o miyo mano okune kabire thought line. Mokwongo ng'ama nosewacho ni Mudavadi dhi bedo president. Nikech mondo ji decide ng'ato bedo president. Uhuru nosewacho. No. Mano ne one person. Yes. To gimomiyo ji go ombulu ema jopiny otimnade o decide. Mae makosa mwatimo. Nitie level ma MPs ng'iye wach mar BBI. Nitie level ma MCs bende ng'iye wach mar BBI. To katiba mar Kenya masani oketo miteko kuom japiny. Article 1 sovereignty nitie kuom japiny. Miyo ng'at achiel ok nyal wacho ni ng'ane kata ng'ane. Jopiny ema biro amua.
Koro adwa koreti kanyo ni ng'ama nowacho ni Mudavadi biro bedo president nikech dine bende wacho kamano to dine ji ok odhi election. Kata ng'ama nugo wacho chien dine ji ok odhi election. Emomiyo achaka ng'isi ni wach mar Irungu Kang'ata. Mano is a personal letter mare. And nye nitie liel mama Reverend Mudavadi. And anyway, no way to watch no. But it was very clear kata mana from the president. Mano barupe. Let the pain decide. Erokamano ja mheshimiwa penjo mang'ato nyalo penjo ni chon ka kanisa mar Anglican kokalo kuom clergy maka nowacho ni Raila Amolo Odinga ogol lwete e yiero mar governors makaluo. Moluor Odinga niga gi lwete influencing jomiyiero kaka governors makaluo kosonga godo. All that thought live e chenro mari mar kuku mar wach mheshimiwa Jack Elisha Oraro, speaker mar county assembly ma Kisumu. Akolo gige komano timore machien kaeri kachiel gi mageko matimore gi sani. Owacho ni Haron kata bed mane Central nyalo support atamalo 15 kende to mano kwano maber. Gima oloya godo gi bura en kata jok makwedo BBI go giwache nikech giseng'e. Joge komasiro bende wache nikech giseng'e. Penjo maduong' bende piny luo bende joge komasiro handshake moke bath Moluor Raila Amolo Odinga onego chikitgi e kutho mawuok e Central Kenya koso bago gin gik makik chike itgi. Ker no loso bang'e nyere machoka ne to jalup ker odwoke. Dibeni oth mar Jubilee owore chutho koso ang'o matimore. Nyinga en Haron Otieno. Live chenro mari mar kuku mar wach tielo mokwongo higa ni mheshimiwa Jack Elisha Oraro, speaker mar county assembly ma Kisumu. Molo chutho akolo weche gi komano muoch gi santo nikech ka gini weche matek to nyako many wiego e kuma kawache to nyalo nyiso piny luo kama wantie kumwae kachiel gi kuma warieyo. Mheshimiwa aweyo samana penji ni to seche ma ing'iyo gik moko wach ni machalo ka referendum gini gik moko matimore gi eki okupar ni iloso kod communication biro no monego chike itu aro de ngada ka adwa duki wachno. Yes. Adwa ng'isi ni jakom Raila Amolo Odinga ok yier governors. Adwa wacho ni dana no wae mang'eny. Yiero ni dwa japiny. De beni jakom Raila Amolo Odinga nigi teko mar yiero governor to diko election onge. Onyalo wacho ni ng'ane bed governor. Wacho ni lwete beti. Kata lwete bedie. Awacho ni mano giwacho gima ok donji nikech emomiyo kelo wach mar yiero. Ng'ato nigi opinion mare. En jatelo mar Kenya. Onyalo bedo ni en gi paro moro moneno. Mana kaka an nyalo wacho ni anto ka aneno taneno Aron ni emo winjore mondo obed MP. Makama higa makama. Mano pacha. To lakini en japiny. Kech en bibiro penje to in midwa ni ng'ano obed governor ni. In paro mane ma in go. Yes. Obiro uso gino kata ok obi use. Lakini goyo mbulu Raila Amolo Odinga ni mbulu achiel. Makocho chingo mbulu to en bendo luto. But ji mang'eny lo bang'e. Mara mi akelo nitie buru opinion leader, nitie buru consultation. Yes. Kata nono wach. Ibiro wacho wach moro to en jukumu mara mondo ang'ini ang'o mi wacho gino. Yes. In gi paro mane. Nikech osebede telo higni mang'eny. Samoro nitie gimoro moneno mokwatimo mokwane. To chutho ng'ama keto ji e telo en jago ombulu. Ma jago ombulu ni endi oting'o nyaka jakom Raila Amolo Odinga. En kod ombulu achiel ma ok onyal go ariyo, nyaka go mana achiel kata mana jaode kama goche en mong'eyo en owuon. Koro ok wanyal kawo nying jakom to wacho ni en emo influence yiero mag governors. Wan wawegi wan emo decide ng'ama wayiero, but I have to confirm ni consultation nyaka timadi nyaka bedi. To consultation ok ong'iso ni kako wacheno kech jopiny ema timo ang'owa ema decide. Mheshimiwa penjo mar kato oyo bende wayiere kodi ni in kod an mbet kar kanieri gima wawacho ni kod impact maduong' kuom jopiny. Gino Mheshimiwa speaker ma Kisumu county ma wache kweth mathoth nyalo biro. I agree. Gino wuod John ema wache kweth mathoth nyalo biro. Wuod John ayie kodi 100%. Yes. But awacho ni consultation tiende ko mwana wacho jopiny gimoro sani. Yes. Ni wan kwa ng'iyo gima biro ni ma yo monego walu. Yes. Tiende ni wan gi monego bed wang'iso jopiny kaka sani wawacho ni ji mondo support BBI. Ana wache pile kama nitie ni mondo dhano support BBI. To ka awacha ni support BBI. Awacho ni gimomiyo aparo ni mondo gi support BBI.
Mheshimiwa wacho ni Council of Elders akodonjore koda gi siasa makalu. Nwaneno ka dhot achiel mar Council of Elders bade ma Homa Bay moko nosiro Mheshimiwa Gladys Wanga, moko nosiro Mheshimiwa Evans Odhiambo Kidero. Giwuok e kamoro achiel semayaraki duol achiel chande. Isiro wach mani Council of Elders siro jo siasa koso kisiro. Ochal gi penjo mo penjo mokwongo cha. Mani penjo mare jakom. Tawacho ni opinion nyaka bedi. Do jakom ja siasa. Ja siasa? Yes. Yeah, I agree. To dwa chalore go. Yes. Nikech Council of Elders gimiyo gibedo gi mondo gichiw direction kuma piny onego bed ni nitie dhie. Lakini ok giyo marach. E sama wuoyo kodi ni. Yes. Ng'eny Council of Elders ok wach dhok achiel. Kata mana nitie chenro moro ne nitie nawinjo ka chon Nyakalondo mekwa mag dholuo. Luo kitgi gi timbegi, duol gik ma kamago. Sani yudo kata mana ka jodongo bet wuoye e gini to gin giwegi gipogore Mana penjo winjo ko penjo Nyakalondo ni modwoke upogore no giwinje ka inyo kipodoko modwoke mopogore. Yes. Tiende ni jodongo ma wan go sani ok chiw direction ma an anyalo luongo ma kuom jodongo mantie kata ya wache ni matiyo kama adwa kwayo jodongo bekwa. Yes. Mantie e Kenya ka mag dhoudi mopogore opogore sana mago nagi ni wabedie ka jodongo machon ma kwase noto wach mwachope giore to wacho dhok achiel. Ok wanyalo bedo ni jodongo nitie to wacho dhok mopogore. Kata sama wuoyo kodi ni endi nitie jodongo mopogore ka ibiro winjo ni wan wasiro ng'ade ka jatelo ma joluo Luo Council of Elders nigi jakomgi. Jomoko wacho mana wasiro mana ng'ade. Kata mana jakom Raila Amolo Odinga. Nitie jodongo ma pod wuok madhi wacho ni wan ok wasupport jakom Raila Amolo Odinga, wasupport ng'ama kama. To ji duto osewuongore wacho ni gi sani ng'ama luwo bang'e en ng'ama kama. Adwa kwayo gi muolo ni wabed jorotiro, wabed joma nono gik mane timore chon. Emomiyo wach mar national ethos biro to kata mana muma entie ni ji odhi akere keke mar wang'ayo mondo check kuma yo chakore kadhi kubowinjore. Kang'ega ni jadolo jaduong' kara weche Biblos biwinjo kama eri. After all osiepna Opio Tonde chano wacho ni jodongo ko chalo jodongo age mokoloso kod authority margi. Anyway, mano chieng' machielo. Jaduong' noneno ka nitiere statement mano golo koda gi ker. Mano wacho ni kapo nono ni kweth mar Tanga omedo dhi mbele gi wach mar dynasty kod hustlers. To nyalo biro chune mondo mi en bende wuon wach ni kweth ariyo osetayo Kenya gaming'a jomoko bende koro mondo miota. Kata bende ni jo media moko no misquote kere gi mano wacho mane ringe papers maka wuono ni. Iparo ni Jubilee owuore kabisa koro gibolore pangla koso ma en statement mondo beni moro piny luo ni samoro telo nyalo biro koni penjo no ber kabisa. Ting'eni ka chuodho to jotelo kata jo siasa ema pogo jopiny. Gin ma gipogo jopiny gi wechegi. Kaka sani orieyo yiero mar 2022. To sirikal mane tiyo sani en sirikal mar Jubilee. To yiero dichiel. Nikech onge gimoro ni vice president sani. Wan gi the presidency. Yes. Tiende ni president kod deputy president. Iyiero gi dichiel ballot paper. To gin kod manifesto margi. To ji biro timo analysis ma biro chak timo. To yudore ni nitie kuonde moko ma rem nitie ok ochopo. Ng'ato ok nyal wuok e mano. To kaka wanene chakre higni moko mokadho nitie pogruok e party mar Jubilee maneno e lela. Adwa wacho ni party ka party nigi challenges megi. An ja ODM wan gi challenges megwa. To mar Jubilee to koro nene lela to kaluwore kendo ni gine magi telo ne Kenya en leading party en ema entie e government. En gimo sepogore. Nye party moro obedo registered ni UDA. Ma symbol mare en wheelbarrow. Pok to landi lakini nenore e lela weg party. Nikech joma nochung' kod deputy president William Ruto jogo makoro tele UDA kendo sama ne giyiero jok madhi chung' kuonde mitime yiero matindo to nye nyaka members mag Jubilee modok e team mar Tanga nyochung' e tokgi ka gi support kendo giwacho koro mano ng'isore ratiro ni saa ema pok ochopo to lakini dalili osenore ni okak marang'ongo nitie e party mar Jubilee. Mano manyiso ni dibeni statement mano gol chande onyalo moro piny luo ni samoro telo ok nyadhi ulariyo gi statement mane nyantie kama mahana sama ne Uhuru Kenyatta wacho wachni. To en kaka jatelo nyaka no wach gini nikech iyudo ka narrative moro e uso ka ni dynasty sina ni joma nigo to kod hustlers ma ka chutho hustlers meaning mare ok en gima ji okawo nikech ji okawo ni hustlers en gama onge to hustlers ing'eni en gama jaku kata ngama jachuli ngama jaku matiyo gi terms moko mondo lombe jomoko mano e gima hustlers en to kwa kawo
the operational definition magi keto no ni hasla en ngama onge godo to en miriambo ji duto owuok e kiwango machielo an sama nye timo neno mar mama Hana nyone na ratiro nikech mama Hana kod Marus to ninde ite rabolo kod jaode to gidhi mamundo vadi bedo dhano mochiw ranyisi mag jok mamoko to narrative ni use mondo kel problems e Kenya ka ni koro un to wan kata un godo to wan waonge godo onge ngama ni godo onge ngama onge godo ji duto romre e mbele Nyasaye to ma wango i president nikech chalo gima koro idhi pog piny diriyo to en adieri makende ni nyaka ne Kenya yud independent tribes ariyo mosebedo e telo ka en tribes ariyo kende mano mako wacho kamano to onge is the truth to luoro mono nitie kuom jok mamoko ni kamano en narrative mochako us kendo sani to biro weyo oganda moko ariyo kata oganda moro achiel kochung' kende against oganda mamoko yes to en gima adieri mong'ere ni nyaka ne Kenya chakre tok independent serikal mosebedo te gin tribes ariyo mosebedo tribes mamoko gitimo to gin bende winjore gibedie telo Migosi Speaker, ka waweyo tam mar hustlers ni ko definition mare to wang'iyo ni gima giwacho iparo ni Ruto gi team mare gin gi wende wach ni kod wende ni onego be ni wuoyo e weche mag chano ngim weche thieth weche dhier kaachiel koda gi weche tije e Kenya ka weche gi wuoyo pile yes to kendo momiyo BBI biro to mar ariyo yes ok nyal bedo ni ka odi omukore tigo mpango mar gero ot machielo ni kora lok tado ni obed mar mabati nyere mar lum to koro iwe odno koro ok ibede gigo dhi mbele dichiel discussion mar weche mag thieth discussion mar weche mag school dhi mbele to weche mag BBI bende dhi mbele BBI kelo gimro ni long term solution to discussion ma wan ka godo ka gin mag short term nikech kwa weyo sani ni wakaw pesa mag timo referendum no nyelo ji chiemo jibiro chiemo dichiel kiny kech kagi to kwa vumilia kaka jo Israel no vumilia ka wuok Misri kadhi Kanaan ma wachiko wach mar BBI to kech biro ka indara adek ai kibedo moyieng nyalo chuna mondo mi achaka doga nying machielo mar jadolo Elisha Jakora nikech no kawuono ni weche mag muma thoth ahinya e twagni ronyisa ni Haron weche mag BBI nyaka losie moch ko bende gin giye kuma nyaka wachi to nikech ochuno nyaka mondo mi ket gi mbele wacho ni ker chal ma iyo wang to koda gi wacha chiel machal mondo baro piny Kenya ka mane omen bende wacho ne ugen ariyo kendo setayo piny koro chopo sa mondo ima moko bende nyalo biro yudo thuolo mondo be gita piny niri koda ibro ket magetim kodo biketi en ginero masa ebro bedo janeno kata jang'ad bura maduong' Mheshimiwa Jack Elisha Oraro nitiere maleng'le macha ne wacho ni idwa bedo MPH jaduong' gin adieri koso gin adieri erokamano ambe nanene to adwa confirm ni e kamera ka ni wach mar impeachment ma Kisumu County onge kata achiel ahero wacho pile kendo abiro nuoyo ni kama ji ariyo osebete nyaka yud kama nung'undiko mathin betie one assembly moting'o staff kod members mayier mag assembly nyaka wabed gi challenges mekwa koni koda kocha to kidhi ka jirani tiwinjo ka jirani maybe mama gi jaode samoro nung'uni kata giwuoyo gi dwol mamalo ok ong'iso ni gigore ok ong'iso ni wach moro nitie problems mag assembly gin gik mwa solve ma kaponi wach ma kamano nowuok ta confirm ka ni wach mar impeachment en gima onge kendo ng'ato rite ta abiro duogo e TV ni kaporan speaker mondo wa confirm jogi ne miyo dhogi bor koso nikech iwacho gini gi chir to ng'ene samoro ja chuti ga doji ni chuto dhogi koso gigole wojo na confirm Kisumu County Assembly yes watiyo kwa consult to kama ji tiye yes samoro gunyruok e paro nyalo bet to wan ko gunyre paro to wabedo piny kendo wawuoyo kendo wang'endo ere kuma problem nyalo bet tiende ni gima dikel gino en gima wa solve mok nyal bet but assure ni wach mar impeachment en gima onge inyalo romo gi member moro amora i confirm kuome kata gi ng'ata matiyo Kisumu County ma en gima anya wacho ni en gima onge complete Mheshimiwa iseyudo puoch gi pak kaka isetayo assembly thuolo matin mani bede kom nieri to iwacho ga ni samoro kipako janyuo kong'o to dipoko medo pi moro matin e kong'o chande 2021 ang'o miketo mbele ang'o midwa timo siri mane wada bedo kaka legacy mari ponono ni ok idhi duogo kende kom nieri mar bedo speaker erokamano lukungo wa pakra ni nyocha temno audit mar higa mar 2019-2020 wayudo gimno ni qualified opinion kendo dongi step achiel yes to wadhiye kama koro uler kabisa to wawuoke e advance
Advance opinion tiende ni giruno ok onego bed kata ni ing'iye. Orach. Ok onego bedo tas moro amora. Ok onego bedo tas moro amora. To wakadho steps mochopo qualified opinion. Koro thoro marwa mantie sani en ni wadwa improve assembly. Kwang'iyo welfare mar members to wang'iyo gimoro ni productivity. Mbele ka wadhi bedo kod meeting mokwongo kapok wayawo assembly, wan e recess sani, miluongo ni general oversight meeting. Thoro mar wach en ni to wayawo assembly to wadwa tiyo nang'o? Wadwa ng'awo wach mar oversight malo kendo matin. To wan kod gik ma bende watime assembly. Kuom ranyisi kama wabede nyaka be maler. Apanyo chibira assembly ka sani assembly ler kabisa. Watieko parts manodong', wadachako gero Kisumu County Modern Assembly higani ma ok ochopo dwe mar ang'wen kapok watimo ground breaking. In the next few weeks wachako gero od speaker mondo kik wa spend pesa kitimo godo rent mar od speaker. Apart from mano, wadwa ni wabed ISO certified. Wachako process mar ISO certification tok kwase launch strategic plan marwa. Strategic plan marwa oting'o gik mwadhi timo te e higani. Apana biro invite mondo ibi chieng' watimo launch mar strategic plan marwa. Wadwa ni Kisumu County Assembly olokre completely. Emomiyo awacho ni kata kiwinjo weche moko ken ng'ato kia wacho ni impeachment ang'o, apana. Gin gik mana modhi over board nikech sama watimo gigi kata ka wacho strategic plan ni gik moro timo kuom higni 5 mabiro en magi ma ji ok nyal winjore paro te. Ng'ato biro paro ni apana wachak gima, ng'ato paro wachak gima. Mano kowuok to nyalo kelo weche moko to konyiso ni ok wawinjre. Mogik, wadwa mondo wa improve kaka watimo debate marwa e assembly. Ne wachako wach mar assembly mashinani. To kuom hai marach corona nobiro mane wakethe. Aneno kana really nitie ne kan sawa salonji gini by March April ka probably piny nyalo bedo mokwe. Ka neno rates, kaneno percentages mag jok mabedo infected kowuok December nyaka kawuono. Kamano timore, waduogo assembly mashinani. Wabiro wuotho e gweng' ka gweng' mondo jopiny ong'e ni assembly timo ang'o, to gitiyo nang'o, to priorities mage ma wan go. Ang'eyo ni 2021 ka kochopo dwe mar 6-7 samoro siasa biro chakore ma 2022. Agenda marwa en ni mano kapok otimore nyaka walos budget ma 2021 2022 ma en gima dhi mbele. To by dwe mar 6 2021 biro yudo kosekadho budget mar Kisumu County, to wabiro keto priorities madhi e gik makonyo oganda mar Kisumu County kaluwore gik motimore sani mondo bikwe obed e Kisumu County. Erokamano. Iduogo manyo kom moro jaduong' koso wabiro kadhaora kwachope. Dwe mar 6 dhi dong'. Dwe mar 6 watieko budget. Kata madwar ka ji dhi ting'e ne ng'ien to apoyo luwo ka iri koth ochwe koso kolo. Ing'e lakini kichopo tie aora ikadhaora. Kadhaora kapok ichope. Wach moko penjo migombo wacho duong' 30 seconds kech sacha oserumo. Erokamano. We are no will pok adwoko ne Kisumu wuod erokamano. Nabiro ka chieng' mar achiel kochiw kama ji dhi yiero Kisumu wuod nakwagi mondo giyie gi sir party mar ODM. Adwa kawo thuolo mondo aduok ni erokamano kabisa kuom siro party mar ODM manyo okadho nyosechamo muma. Mar ariyo, aduoko no oganda ma Kisumu te erokamano kuom kwe magin go. Ang'eyo ni nitie gik mang'eny matimore Kisumu County ka korka weche mag development to gi affect ji e yo achiel kata ariyo. Wan kaka Kisumu County Assembly wasebedo piny waneno ni agenda mantie kata kuma ji dhiye en gima biro konyo ji. Bang' ndalo mathin kabisa jogo ma samoro nyowuok kuonde manye giuse manye gigi okethore, ang'eni dwe mar 4 chiro mokwongo mar Uhuru Market dhi bedo launched. Idhi donje Kibwe Market bende nyoseketne pesa to wadhi medo pesa. Mang'eyo ni jomo bedo affected te biro bedo kuma giuse manyasani mowinjore. Koro erokamano kuom bedo gi kwe. Mogik, winjo ka nitie joma nyolando ni Kisumu County ka biro bedo gi maandamano tarik 15. Mano en ratiro mar ng'ato moyiene gi chik mar Kenya. Lakini par diriyo ni kar timo maandamano to ndik petition kele assembly kata ndik petition dhi bed go ganda matelo piny mondo iwach pachi. Kech maandamano gin gik makelo koko kendo kelo image marach e Kisumu County mabiro miyo jok mamiyo pesa mag development ok kel. Winjruok ber, wuoyo ber,
bedo piny kendo kuotho ber moloyo timo maandamano. Winjruok ber bedo piny kendo mondo mi kuothi ber moloyo timo maandamano. Aboduogo kendo governor aboduogo kendo chako luongo ni governor chal ni biro bedo chiemo achiel. Aboduogo kendo speaker mar county assembly Mheshimiwa Jack Elisha Oraro mondo kode mbaka weche gi mag muko ang'omi assembly oling owacho ni ginero ber mare biro mbele kacha biro go mbaka mag yo kachiel to kod moko mathoth moloyo chutho en to lek mare mobro weyo niri ere kaka biro keng matotindo mondo in japiny bende ne kaka inyalo winje. We kik wiya wil ma ok achiwo puoch gi pak e kome kaka speaker mar county assembly kuom ne yudo qualified mano bang' kano sego kwano kata go toche e kaka osebedo ka assembly wuotho e tich mare mar manyonge. Wagoero kamana ahinya ne telo maber nikech korach to wawache gi chir maonge luoro kada chiel. Daher mar tieko chenro ni ka kuot gima nowacho koda gi governor ma Kisumu County His Excellency Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Ni midhierni moan godo gin midhierni mapek ma ok dwar duoko mayom. Kik wachiw duoko mayom ne midhiero mapek tweta. Iluonga ni Haron Otieno.